kata wik ariyo mokalo jotend lweny ma Amerika nitie kama gidwaro expand. Momiyo wan nyaka wabed alert sani nikech wan osiepe Amerika, wan osiepe Israel ma ka gidwaro bayo gimoro ginyalo bawa. Gimar ariyo ma ohusiana gi ochumi en ni modhi kata mo. Iran gin jok ma king'iyo piny mangima, Iran golo gimoro 3% mar mafuta, kendo odiochieng' ka odiochieng' nitie kamoro kanyo miluongo ni Strait of Hormuz, kama mafuta kale ma biro korwa koni, ma samoro amora mantie tulo kono ka Iran oloro Strait of Hormuz no, to chako kelo tulo ma mafuta ok chopi. To sama ka mafuta biro matin, tibiro winjo ni bei mar mafuta dhi malo. To wang'eyo ochumi mar Kenya kae, ka bech mafuta dhi malo to gik moko te biro dhi malo. Jok ma idho matatu, jok ma dhi rego, jok ma dhi nyiewo makati, gimoro amora ibiro neno ka odhi malo. To mano biro timore waluongo ni midterm, samoro ok bitimore sani immediately nikech already wan gi mache wase import, wan gi ma wakano sani. Lakini ka lweny odhi mbele, kodhi mbele 1 week, 2 weeks, kodhi 1 month, to mano ka wabiro chako neno ka gigo affect wa. Mar adek aneno ka nisechako wacho wach mar aviation, nikech ndeke mang'eny ibinjo ka wuono nyaka nokinyi ilando ni KQ ji ok dhi, nikech sani Middle East kanyo te ndeke madhiga Dubai, madhiga Qatar, onge ndege manyalo kalo kanyo. Kata king'iyo sani ne jok maluwo kaka ndekni kalo sani kanyo nitie bur maonge ndege